Jira dek kende emosechopo e sikul mar Got Kwach Secondary Ward ma Makalda Kanyamrwanda e sub-county ma Nyatike nyaka nyocha ne yaw sikunde juma ma okalo ka jokanyo moko ko e sekta mar somo nitiere kod luoro ni sikunde gi dhi podho. Juma mioler. E juma mar ariyo tok yepo mar sikunde pacho kae, mana jopuonjre adek kuom jopuonje malo 50 mar skulno mar God Kwach e sub-county ma Nyatike emochopo e sikul. Jopuonje ma oyawo sikulgi oting'o 2 mantie klas 12 kod 1 mantie klas 11. E kinde limbe mar skulni ne wayudo ka onge chenro mar somo malong'o ma dhi nyime ka jopuonje adekgo ne somo mana kendgi ka jopuonj Sanja ma oriko ne ochopo e sikulno ne oriko yuet e yien kar sa 3 mar okinyi. Sikulni mar God Kwach manochakre higa mar 2015 nitiere kod gige somo mabeyo kaka klese olos maber kendo ka dirot oket nyaka tiles. Penjo maduong' en ni to chopo nade ma sikulni koro dong' kod jopuonjre adek kende. Nyo biro kende ka indik pile nyo biro samoro yudo ng'at achiel samogi ma japuonj no principal ema ko ni beda ka mango mad nyaka chae gi principal no koko dura koro are nyoro to tamre ni mama ol gi dok e sikul bedo kenda koro abe kaka chwade ni didi bede sikul tama en dala gombo gi chunya matut ni ka obed mana ber nikech kaka nyalo tere kuma chiel onge mana ka ng'ate mojola to nyalo dhi. Anapana ne about the first board mane antie wawe ka form 1 strips areyo to sani to koro dok nyithindo adek man en dok chien kabisa kaluwore gi bedo ni nyithindo namba mar nyithindo secondary dok piny tam katam kelo negative attitudes kuom jonyuol gi nyithindo mawuok e primary mar biro somo ka. Wadwaro kawuono ni board mar skundni gi administration owuog oko mondo nyiswa chandruok maduong' man kanyo. Moko jonyuol kod oganda mawuok e alwora mar sikulni ka otelni kod Eli Duro ne olimo sikulni ka gimanyo duoko giomo jopuonjre koro dar e sikulni. Wach mokwongo en performance mar skul ma osedok chien en dok chien mokadho mar skul kaluwore kod somo man ka kata management. So wan kaka jokar ka wan concerned wunen juma mar ariyo nyaka nyo yaw skul. Nyithindo podo kodonje skul usenyo ni nyithindo ariyo kende. The board kata management mar skul podo ko luongo jonyuol motimo bura monyiso wani shida en ang'o e skul. Ani mwawuoye kani en nega uchiel. Ka sikuli ni poko yudo kata si. Kendo nyithindo mane biro ka gen nyithindo mofuo. Nyithindo yudo dika to wamanyo negi sikunde kunde moko to gidhi gitimo penj kata manyoro wuok ka manyocho gol manyo timo penji ga mokalo achiel nyo yudo B+, achiel chako yudo C+. Ywak nitie duoko marach e penj maduong' ma skul ni osebedo godo kuom higni maromo 3 mokalo emomiyo jopuonje osebedo ka koro dar kendo dhi skunde mamoko. Kanwa timo penji ka in 2021 ne wan over 300 kendo kanyo nwakadho penj. I'm one of the students mano excel well and pursued to campus. Sikundwa ni entie kai sani eri kata ka ubiro nodwa ng'iyo ni to bende nyithindo ka somo ginyalo somo gotieno taya onge. Last year ne wabedo gi meeting ka kod our area MP mane wanyise sida mar skundni. Jonyuol mag sikundni mar God Kwach kod oganda mamoko mane ochako sikundni wach ni lokruok nyalo mana bedo ka sikundni koro tim lokruok etende ma oting'o jokanyo mag board mar sikulni. Gimomiyo dok chien en ang'o? Administration ok ber mar sikul. Board manitie ok nyal wacho issue mondo mi gilos sikul obed makare. MC ma Makalda Kanyamrwanda Felix okwayo migawo mar somo mondo koro konygi e chero sikulni ka omedo ni en kaka MCA ma skul yudore e ward mare odhi loso bura kod jokanyo duto sekta mar somo mar ng'iyo kaka inyare sikulni. Skul ma jopinye mogero, community mogero kokawo pesa gi tunore chiemo ka igero skundgi to kaso koni koro skul collapse is paining me. So mjumbe call us stakeholders meeting. Luong jo Nyatike te, principals te, gi stakeholders te mondo wabed piny mondo ng'ito ang'o ma jo Nyatike olak, skunde ma Nyatike olak ma we cannot perform as other schools. George Juma, Ramogi TV, Migori.